Kidongo mar Abamohoro maidore gwenge mag Muhure sub-county Manyatike county Migori ochako chenro mar rito kitgi kod timbegi masani lal koting'o dhogi mar Suba masani dholuo muonyo. Gikoni gikawo okang' makama ni nyithigi ong'eyo kitgi kendo jiwo dho Suba e kindgi. Jojuma miolero. Moko kuom oganda kiti kod timbegi mag moko mogendini ma oting'o mawuok e dhoudi matindo kaachiel kod madongo e kaunti ma Migori medo lal kaka kinde kalo. Dhood oganda mar Abamohoro mayude sub-county Manyatike en achiel kuom dhood ogendini ma kiti kod timbegi mathoth ma oting'o dhok ma giwacho sani lal. Suba kawa mosore oyawore warai. Koro ka idwa timo ne ng'ato gimo marach tiwacho ni kino twagamba kuma gia. Keto kiao ne keto kiao. Teni gima ni wacho wacho chon ka wedo kendo cha e kigambero en kama jorongo bete to poro wach mo ni e kigamboro e kiabagaka to dok en gima ber nikech otweyo ji kanyakla kendo nyiso gima omiyo ne ok inyal tim gik moko kata ne nyalo tim gik moko e yo mitimo. Oganda ni mar dhood Abamohoro ma kuom higni duto yande wacho dhok mar Suba sani thothgi wacho mana dholuo ka wachore ni chal ka gima dholuo nyaka sani koro muonyo dhogi mar Suba. En dho Suba dhi ka gima olal momiyo watekie ka wan gi nyithindo e mesa to wacho ne gi dho dhum. E kinde limbe mar ogengo mag Miuru kama dhoudi 12 mag oganda mar Abamohoro dake ne wayango ni thothgi sani wacho dholuo ma oloyo kata dhod Suba. Thoth jodongo ema pod wacho dho Suba kara were sanja emong'eyo dho Suba malong'o. Alking'yo generation monyuol chakre 1980s kabiro mbele ka most of them gikia Kisuba ni nyaka kawuono ibiro kenyolo nyathi wan kata kawuono kidhi dala kata mana nyathi na ibiro yudo kaluonga ni tata. Ma en ranyisi ni dholuo dhi ka muonyo dhoodno mar Suba e kind oganda mar Abamohoro mayudore e wardno ma Mihuru Bei e sub-county Manyatike. Tinde tena gimo otemo muonyo wa ingawa pod wan e iye. Kidhi e pinje modongo iyudo ni ng'eny development kata research mitimo madongo kitimo gi dhok bedo mayot maloyo ka ji ng'ang'e ni gi dho jomoko. Washington Soma ma achiel kuom jodongo kaachiel kod oganda moko e dhoodno mar Abamohoro wacho ni e kind oganda luo kaachiel kod dhoodno mar Abamohoro emosemiyo kiti kod timbegi ma oting'o dhogi koro lal. Gimoro madhowa kani kendruok koro odhi omadhowa ma koro Miuru ni ikonge akonga kaka wan koro jomadongo gi ka wabiro ae taparo ni obiro dok chien mang'eny. Nyithindo nyuomo kabila mamoko to ng'eni koro mine mapuonjo nyithindo dhokgi konyuomo nyaluo bro wacho gi nyathi dholuo koro Suba ni obro winje maybe ka wuon gi wacho. Jakom mar ruokno ma jodongo e dhoodno mar Abamohoro Simon Orondo mani oketie kom odiechieng' manyoro wach na achiel kuom tije madongo modhi timo en rito kiti kod timbegi mar oganda mar dhoodno mar Abamohoro. Mondo wamany gik mane wan go makoro selal e nyasi ni dikoro nitie kimila wakate oganda wan gi tugo miluongo ni mbegete ni tinde gigo lal nikech joma ne timogi no lal koro mae mwaneno ni wachak waduoke. Bedo kod buge mondike dho Suba bedo kod twak kod rawere e ber mar rito kiti kod timbegi gin mokuom gigo ma jodong mar Abamohoro koro geto timo. Naneni bugni mondo chape nyithindo some mondo ging'e history marwa kaka chalo mano lengo mokwongo. Dhowa ni lal ne mon mwa kendo gige skul ka ke jopuonj mwan ge skul ka gi tegemea lugha di mada tang magitiyo go en dholuo. Mari wamiyo dhok ni lal en ni dhok ni onge kumoro amora mondike minyatim ne gino ni reference de dhok ni nitie kamondike nyathi kadongo kata koro ka nyuomo nyaluo kamacha to buge moko nitiere ma nyathi nyalo somo e dho Suba. Simon Orondo men jakomno mar Abamohoro ne osidhi e nyasi mane okelo jotelo mopogore ma oting'o jodongo Manyatike to modege kaachiel kod apisa maduong' e migawono mar kit chuche kaunti ma Migori Ngire Rose Odhiambo mane wacho ni ber mondo koro oganda koro riti kitgi kod timbegi nikech gintie kod ber mathoth. Koro bed gi ker ma jopiny oyiero ma jopiny ong'eyo ma ji nyalo dhi kuome kopo nitie weche moko monego losi moko onego bed ni dhi ka polis ok onego bed ni dhi kot kata modhi ka polis pod jodongo gi nigi teko manyalo lao madhi wuoye maduoka. We are going to have a cultural center here and we will be able to
to use the elders that are here to help us bring what are some of the items that they were using, what are the significance of this.